us pray. Almighty God, Nyasaye, Weda, Nyasaye, Weda, Nyasaye, Malera, God our Father. Nyasaye, wala mini odichi makawuono waromoka. Wase wacho weche wakendo wadwa wacho wach ni Nyasach kwe. Ine ming'eyo kendo ine minyalo. Wawinj wach ni to donge chunywa kaka yath machal modonge tie aora. Mondo lok ngimawa kendo ketwa kwa rito duok Yesu Kristo kendo kwa bedo jo motegno e Kristo. Nying Yesu Kristo ruodha. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Erokamano ani luonga ni Ambrose Otieno Weda. Maduong' ahinya ng'amokwo. Ajaseme kombewa tadak Socio-economic e Anglican Church ka. And Canon and Chancellor and also evangelist. Dwoko erokamano ni Nyasaye kuom thuolo ma kendo miya mondo wawachie wach Nyasaye matin. Na wuok chon en mana ni yo koro kocha ndara ok ber. Kiluwo ka to kiduogo tiyudo ka kanyo chako din. Kikonwa wuoga gar gi kapio pio. Kikalo ka ngiduogo tiyudo ka koro kendo oke kocha. I have been on the road for the last 2 hours, but hai maber na chopo ka. Urwaka? Atimo mos ahinya kuom donjo e chokruok moleo. Maduong' ahinya mor kaneno ka upong'o ka. Mano ng'iso ni there is still hope in the body of Christ. Ni kata Satan temo to wantie kendo wabiro lo ang'owa lweny. Kawuono agombo ni wapuonjre gimoro ka. Ageno ni uwinjo somo manosom. Jopuonjre Yesu chieng' moro nobet mopenji, jaduong', yande waweyo giwa mabeyo beyo, waweyo yorewa mabeyo beyo, waweyo tijewa. Jopuonjre Yesu ne gin joma dongo dongo malich. Moro ne daktari, moro ne en Ohala, moro ne en jolupo madongo. Ne giweyo nikech Yesu ne biro to wacho ni we gigo mondo tim nade? Iluwa. Koro ne giwe gigi to giluwe gi aka kawuono wadhi Makongeni, kiny wadhi Reruta Satellite, Oruja wadhi Kisumo, wadhi Akure, chopo kama ne kon jaduong'. Wuotho to wasewuotho ndi. Wasetimo ang'o? To giri ni wayudi ang'o? Ibise penjori wachno. Bise penje Nyasaye wachno. Nyasaye wan man mag njogoro dan mantie. An moyo tuang na nyaka kando, an masiko ke ang'owa, wane mwaiko jomotho, wane mwawer, wane mwatimo, to kara giri ni wayudi ang'o? Bise penjo penjo. Hallelujah jadu. Ang'o ma mitiyo ne Nyasaye matek? En yero japadi koso no biyo yiki maber. Jomoko an obiyo yika maber, bishop obigi yach bishop. Kato wangi, kato yiki maber. Kapok itho, ang'o mitiyo ne Nyasaye? Ohala mane. Nitie ohala, dwa nyiso ohala nitie. Ohala mabeyo, mamit, malich. Ma Nyasaye wuode modo nade? Osingo. Nase miu wa miu story. We have families adek e Kenya ka. Munyalo ng'iyo kaka ranyisi tuneno jomotiyo ne Nyasaye. Adwa kwano mokwongo kidwa ng'eyo ni ng'ato Nyasaye nie e dalane, Nyasaye nie ode, ting'i ang'one? Ing'i ang'one? God himself says, you shall know them by their fruits. Ing'e yath maber golemo motimo nade? Monyuol. Succeed to adwana na nyithindi gi nyikwayi. Ini wuon nyalo bedo ni ng'eyo kitani moro mani twe maber. Koso kuseneno mier ma ji otwe gik moko maber. Pok uneno? Jaduong' otwe mokendo mon 10 kadi. Ji dhi maber te. To chieng' moike ne pup. Pok uneno jogo? Lo yande gin go kaka nyaka tok dandora kucho. To koike ne tip. To wuode manowene no kago chieng'.
kuneno gima kama, to nyamrecha moro ni kakan, to moro ni wategi, iringo idhi pimo de gini nyowa, nena ngowa, mane wuoyi makuongo ndul, kae to mon 10 gadi, gi nyithindo 100, odong' gachiedh nade, and their homes, kamano e gweng' ka gweng'. Koso un pok unenogi? Nipimo ni lop joka ng'ane, ineno dalane, lopgi ne ng'ada ora kidhiye kocha. Dalane ne nitie mon 10 gadi, to tindo rumo modong' ang'owa? Nono. Idwa ng'eyo ni ng'ama Nyasaye nie dalane manie ode, ing'iyo olembe. Ing'iyo ang'owa? Kata jadolo, kata ng'ama yalo kan kama, ok ing'i kisungu, gi dhok mamit, gi gik mwawacho, gi rwakruok. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Be ok ing'i koro, ok ing'i ang'o? Nikech koro inyalo donjo gi e dhot mar Yesu Kristo, kata diri podi ni ang'owa? Kisomo maka yudo joma ne koro makata koneno Yesu to koni jaduong', wan waneno ni biro waneno ni Nyasaye, to Yesu dwoko gi nang'o? Ling thi, stop it. Koso kung'e mago? Koro ing'iyo makata ng'ato koro nitie kaka ing'iyo fruits. Ok anyal koro e nying Yesu, to chi ng'ato bende uso matin koni. Be timore ga yawa? Wa e nying Yesu ka, to mabe nene malade? Ando uso. Koro kata gweng' jomuwinjo ma koro gi joka ng'ane, wud joka ng'ane iluongo ni ji, iluongo ni janabi, iluongo ni ng'awa, kidhi winjo no lemo ne ji, kendo jo lemo ne nyar ng'ane ma Nyasaye okonyo. Ng'eya ane ni to wuodhe dhano ng'iyo kuonde adi? Ing'iyo kuonde adi? Ing'iyo dhano e his or her sexual life. Yeri makende en ni kiketo nyawe gima e pinyruo ka nyako malando to gwa bam ne kwar ha. Winja. Kata ka in gi Yesu, tiyudo ka wi chachni witi mang'owa? Witi manade? Ok nikech wajo maricho, Nyasaye wuon nowacho ni kochopo kanyo, to ang'eyo no ok nyal system ang'owa? Renge chien jaduong'. Nyasaye owacho ni resist. Ka jachien biro konyo jachien adagi. Go away. To nyako mayom maler maleny to kochopo to koni gom nang'wa? Miuru injili pam. Dakupam na injili. Go ulwedo. Koso bogo, it is written. Sexual sin, it says flee. So mokwongo ing'iyo ng'ato, kata obed ni en mitume, jomoko iluongo ni mitume, jomoko iluongo nang'o? Is study his life, his sexual life. Tami neno, mitume me gweng'u dong ing'eyo? Dong ing'egi? Apostle me gweng'u dong ing'egi? To king'iye en archbishop, to mon ben gadi? En gadi? Kori penjo ni to kara gik mane Paulo gede ndikogi, kara ne giriambo? Iwinjo wacho? Ing'iye e wach maradi? Marariyo en ang'o? Tonglo, pesa. Ing'iye ang'owa? Oyalo, okoro, to samo okoro ni, biwene gimoro. To mano sami pedho pesa bo nyalo bedo ka Yesu to nowacho ni you have received it freely, give it freely. Mano bende en ng'ama Yesu ora dier? Mar adek ing'iye gi power. Kako tele dalane, kako bet. Jaduong' winjo wachno. Koro wadwa ng'iyo families adek ming'eye godo to jogi wuodhgi kama gichope chalo nade. Family number 1,
wan gi family mar Canon Shimei Nyong'o be ung'e Canon Nyong'o be ung'e Canon Nyong'o e wuon Kisumu Governor Professor Peter Nyong'o. Do you understand? And Canon in the Anglican Church. Then Padri, he lived for almost 100 years. Winyo wajero. Anything that kadako be ngadi. Anything that ka wan ge Professor Nyong'o. Do Professor Nyong'o. Wan ge manose nindo Dr. Agri Nyong'o. Nen Professor ma medicine. Wan ge Susan Mit. Wan ge Kiangawa. Edalano. Winyo wajero. Eni akwar Lupita gi jomoko ng'ano king'iye ochal ni Nyasaye ni e dalane koso onge, ochal ni Nyasaye ni e dalane koso onge. Compare kata koyugi Kadoda hes nyadundo, kata jomodak Nairobi ka ung'eyo Kirima, dong ung'e Kirima nitie kama ode onge. Koro compare na Nyong'o gi Kirima. Hallelujah. Family mar ariyo iluongo ne the family mar Bishop Obadia Kariuki. Bishop Obadia Kariuki and the first bishop of Mount Kenya South. Kinden manen kaka jalup Bishop Bicha jomanokelo injili Kenya ka. Hallelujah. Obadia bendo nyakama ache wuode iluongo ne ngawa Paul Kiara Kariuki maen Attorney General sani to yande en ga judge of the Court of Appeal to be the chancellor mar Anglican Church for a long time. Uwinjo wachni maler ging'eny giyarore gitimo nade ochal ka gima Yesu ni e dalano koso onge. Mar adek en family mar Canon Awori. Canon ngawa Canon Awori e wuon Mudi Awori, wuode machielo be MP Uganda, wuode machielo e motelo e Bank of Africa and so on and so forth. Canon Awori ni kane Bishop Bicho tho Uganda ene mano memo ike dalane uike kure e dalane. Canon Awori kanyocha nyarge mo nyara Awori moro no yudore weche mag corruption. Koto go fine million adi miadi million miadi ok million aboro ok million piraboro million mia aboro. Hallelujah. To joka wuoyo bet piny giko nyamino to nokodhi maber ahinya, en kare nokodhi maber ahinya. Koro nyaka wakony, ok onyal nindi ang'owa e sel, ok onyal nindi ang'o. Kinyne ka jopo sa abiriyo to joka Awori nosechulo million 100. Hallelujah. Un wegi go ufaini kati gweng'u kumwae million 80. Udhi e jela koso uwaru. Hallelujah. Nyasaye ni e dalano koso onge. Nyasaye ni e dalano koso onge. Families gi compare nu e piny Luo, compare nu e piny Kikuyu, compare nu e piny Baluya. To kata gwenge kumowae nitie ga jomoko mak chone kimiyo padri posting Tiyo ora ni in dhisi menya in padri mar Anglican mar hera ng'ato lore chiro ne anora anan jadolo mar hera kata mar Anglican ka donge ni unge mano. Koro kodonje chiro donjo sa 12 odhiambo openjo ni anora abiro kaka jadolo mar Anglican to ne donge ne nitie mier biko mano to dhemana ka Mama Sofia
Anglican kama Mama Sofia. Ini jahera ito kamino chieng kosari ambo. Donge ne nitie kamano. Kata sani mier go kung'iyogi. Uneno ka gichalo nade? Gichalo nade? Hallelujah. Jaduong' winjo wachno. Mier go chung. Kama ka bishop biro ti koni bishop biro gweng'wa kato kanisa ok ber ahinya wadhi rwake ka ng'ane. Jaduong' winjo wachno. Ka ng'ane mantie rombe migolo ok ne ng'eny gina gichiwore. Hallelujah. These families ok ne gibeyo maloyi kata malowa. Ok ni gilich moloyo. En tiyo ne Nyasaye nigang'o benefits miyudo mana kawuono ok kiny. Iyudo mana ng'owa kawuono. So the first thing walamo mawayudo ne tiyo ne Nyasaye en gimiluongo ni mwandu. Mwandu, wealth. Dongo somnu Deuteronomy. Ni teko mar yudo mwandu Nyasaye matimo ang'o? Nyasaye matimo ang'o? To nobi opuonjwa ni mwandu en gima rach ma joma oyude nyaka bedi ni lamo jachien to timo kiang'o mag lamo jachien be nitie. Ebe ji yude. Mama winjo wachno. En ma Nyasaye ofuono ni you will have some pain. You will have some ang'o? Pain. Mane ma explain ni some homes neni malo to biro moruchure molal pe to kipenjo jomong'eyo kon iloso ka ng'ane ok wache. Hallelujah. Winjo wachno. Mama winjo wachno. Ni gima duong' mokwongo wakawo ng'ama ne Nyasaye ohero mogik e muma mano ohero mogik ne ng'a mohero moloyo kiwe Yesu. Job. Mane ng'ama Nyasaye osungo otimo nade? Osungo mokete nyinge ni macha tan go gang'owa adiera. To mama wacho ni en manomeo in the east diere no piny east emane ji nitie. Ene manomeo motimo nade? Molo ji te. To Nyasaye wacho no ber to en upright nyithindo bo nyuolo maber. Ing'e sama mama wacho ni nyathini jaber. Jaduong' winjo wachno. Job. Ayub. Yosiko mana Ayub. Ayub no chandruok. Ayub no chandruok nikech no ng'ama ber. No chandruok nikech ng'ama ng'o. Nyasaye okone. Onge ng'ama dipim go Ayub. Ta Ayub achiel ema nomeo ka ng'owa kachwarni. Nomeo ka ng'owa kachwarni. Nomeo mana ka Bill Gates. Omeo ka ji dhi kendo omeo ka ji duogo. Omeo e piny ka to omeo nyaka e polo. Nakupam ni Ayub ya. Ng'ama Nyasaye timo nende. In iwuon sama yudo kata na chief mar gweng'u ok tim nendi. Hallelujah. Okokoni ng'ane kodonjo ka. Gik machandowa sote machandowa gi wabiro tieko te. Ayub. Koro mwandu mar Ayub ni pane no yude kuom jachien no yude kuom Nyasaye. Ng'ato somna Ngeche 22 kare 7. Ngeche 22 wach malit ahinya 22 verse 7. Som. Yeah. Yes. Jomogi gin wasumb jomwandu. Kendo giholo gimoro kendo giholo gimoro kuom ng'ato to nyaka idok misumbane. Bi winjo gino. Ni jadhier en ang'owa misumba ja ang'owa
an mandike en adier koso en miriambo. Sani ang'eni donge yu ka bende nitie ng'ama ne komiye thuolo to bedo president. Omera nitie gima tami bedo president ma Kenya. Tang'o mo ni chung. Dagi chung e kaw gini nikech twe agas iga manyie to en vacant. Ng'amo yie to kawe. Ionge ang'owa mwandu. Onge ang'o mwandu. Jaduong' winjo wache to. Yo, the rich rule over the poor. The rich rule over the poor. Kenya ka, America, Britain, kate kanisa ka. Patie Yesu makofi. Teke pani biso biro woga no adele manyangane. Obira to chopo mapoko neno to ngangani. Hapana, the rich rule over the poor. Ibiro yo nyathi matin owadu kata jaminu otin obiro bangi otin jaduong' to koro wuoru luongo bura ma dala odwaro no wach gimoro tim kata dwaro no ger gima kama kata nyathi maka motere college ubiro to owadu man lwete bupcha en ng'eni en kaka raka kubiro dwaro ni useng'ado weche piyo koro poko chopo oleo tuse be na jowinjore romo saa 5 okinyi saa 5 saa 7 poko chopo to ududo te untie koro wa to kwa bet pinya wach gini timi ma ka uru rendo ne awe umone matini wa ke komolo ojie weche ni yore ne ng'eny kozari hapo yawa oke komolo biro bikoni ane ng'ama duong' ini beta an mago kom ochopo 7 gi nus odonjo kanyo mokwongo kaka ilemo ne kende kaka mama gi baba lemo ne nyisi ni wachni ka ino lemni mandemde to en kaka ilemo ne Nyasaye maktie mitoka ilo yaru yo mobiro go kendo waduoko niero kamane dala ni Nyasaye wang' maraj mading'i Nyasaye ketho ito wadu wege marijo kata ko ng'i to wachni to toni kubet to iyudo ka en gimidwa ni ng'ato golie pesa matin to biro koselem ne ji bet koro ng'ano biro koro wadwa timo ang'owa odwa bet wawachi pod ochung' oko otugo gi nyathi nyathi nyaminu moro bare motugo oko de ng'ano konego wabed to sewacho ni wuonu niya ni jogo gola mag nyalo kama gigikie I will deal with it kodi to baba ukiluonga ni mondo ji obed piny welando wach nyathina beda ini biro gola kosariambo to en chieng' momondo to uleo iyudo ka bro diwanade to wuru ger kapas ger mach une mama ema mi ko wanyu mitopu wa kimaro to koro seje gitibiro sanda wadwa wacha ku dage to kwera anyway gino wade tema makatu wonge the rich rule over ema mi ng'ama lando ni injili madier to wuodi ni pesa onge ka Yesu ka owuondi nikech Nyasaye wani an mami teko mar loso ang'owa mwandu kae to kachaka medie pen okachaka medie lit inyalo bedo gi mwandu no tiromo gi dhako manindo okteri isunguka koka Otieno mang'eyo kiparo ni dwa dok e ot pod idhi na miel kuche kia kuro tede miel kure to ndiere mane watino nwa miel kamoro the bridge nyari jokano kasuleno mamwalo hallelujah ka terrorist obire do bridge mane odonjo gi bunde mowacho ni unjo Kristo koso ni wajo Kristo ka tiko ni ng'ato ikalo ka tiwacho memory verse jadi mi pali dokuo
Hallelujah. Tumpatie Yesu makofi. So the first thing you do as you serve God, and you will immediately get power to make wealth. You inya luwuka. Tidi office ngato. Okoja dala ubokiai. Ide timo interview kata ide timo ide dwaro tenda. Ng'aming'eyo be oke kadi. Tela mo Nyasaye ka in qualified gik midwaro go to in go te. Gimionge go iluongo ni neema. Ionge gango favor. Dongu se winjo moko mosigo eto ja hawi. Koso poko neno. Poko neno kada nyake gwengu ma sikul be doringo weyo. Tiende be beto bam. Gimonge malongo onge. En radia ja gik moko odhianja chieng moro ka kubet koro ugine. Mune gwenga. Tinyana hawa winjo ni chwa chieng. Bira kendo yando tedo iseme kocha. Yando tedo sa? Sikul noti mana? Kamano nene betiene noti mana? Weche bendo bayo. Koro ne wawinjo ni chora chieng we ok dwa dhi nikech ing'e ni ng'ama chieng oyudo en ng'at moro ma jangili ma gima didhi ne kuro onge. To ka chopo kar saa 5 tineno matokni 4 madongo dongo. Tipenjo ni to machara ila koso ruto ne jakom de biro ka dogni neno ka jiringo mano jakom ni to karama baka gin ng'ageri tineno ka gidhi to gidonjo dala gi ng'awa tiko ni nyaka be no war ga chieng mane Amerika cha obiro ne maka ka chwe chieng tiko na wadhi abed jane abed janendo. Kidhi tiyudo ka meso pedhi yawuoyo bet morwako nyaka ngolo yawuoyi mapien gi yom moro winjo ni macha wakili Weda to macha dokta ng'ane to otedo ne profesa ng'ane otedo ne profesa madira koso ma fake ni ya bado profesa malich be ichako mna ng'e ni adiera sama koro ang' joma ne orao ikoga ng'o. Okingeni jomora oge basa gen ngana siling moro 50 100 kosari hapo. To in king'iyo basa ni no ni nyamra tiyudo ka manyien pesa ma namba ne oluore. Ni basa ni adi. To basa go ineno ko pange gi 20. Okay kon achieng nyathewa ni endi no chwanyo yawa. Gima chieng ni ko iluongo ni neema. En gi gima iluongo ni favor. En lango favor. Patie Yesu makofi. Unu pane min Yesu to noti mango Maria min Yesu. Ango ma notimo mo en manonyuolo Yesu. En gi tienda dek. En nyako molombesene. Mumba wacho ni she found favor. She found angowa favor. Gimoro mwasiko ni ng'ane jahawi. Eno ja ang'owa. Iluongo gi kisungu ni favor. Neema mar Nyasaye. Ene nyalo kwa Nyasaye to smile on you. Idhi adhi kon kawuondo tijini. Adhi penja lakini tinde ji dhimna ka gima ji ong'ere. Ata adhi kwani ti aoro motimore. Tinde tibet. Iluongo interview. Ikoni koro dong japar. Ini achiel kuomgi. Kendo dong jadek ini achiel kuomgi. Kendo odong nyariyo ini achiel kuomgi. Kendo ne tijni wamiyi. Mbese ni wacho ni in gi yath. Kata ichodo jatelo. Lakini iwuon ting'e maler it is the favor of God. Tumpatie Yesu makofi. Mano is one way of getting wealth. Mayo. To mana ka un gi relationship gi Nyasaye. Ka in ga ng'owa. Ing'e kaka saye, ting'e kaka hoye, ting'e kaka loso kode, ting'e kaka penje wach. Patie Yesu makofi.
Koro kia kato kar keto nyithindi osiko ywak nani tich onge dhi puonje wach ne Weda wacho niya ni nyaka ing'e penjo Nyasaye wach. Sa asaya mioro gimiluongo ni application. Tikwonge kawo application to kisetwe maber tikod Nyasaye gina oro to kenda kwayi obongo nyaka laga ni en mamondo bed malo. To kendo joma ele masome osome maber man mbele. Hallelujah. And I won Katiko University. My better admitted the day I was admitted as an advocate. The way you have wriggled me through. Kakisel woro record ama chopoka. Okni an manari ak manaro jitema ni class apana. Okni an manga na ber mugi. Ena no kwati mo class berioka. Nyaka jomo mugi ne. Jo maria kege moko boyo mbodi sekunde moko to kawi to kitika. Kuricha kabia de to kendo timo form fone bende okrine media miyomo ji to kawi to ketika. Keno maden chope high school kamano ipoki chope university. Kana tieko ane okang'eyo ne bro bedo wakili. Kana tieko to nago chonga pe go Nyasaye. The way you have wriggled me through. Give me a chance to serve you with my profession as a lawyer. I am ready. Exactly within that month. Dueno. Tiyo denga midungo ni Gitu Muigai is the immediate former Attorney General. And Chancellor Mount Kenya South. Koronde Tiyo ne. To Direno Gitari was acting dean of the province. To Luenyu work Machakos, mar election to injunction work. To Gitaro biro ir Gitu Muigai dikechene chel kumbibane prominent. To Muigai ogole to bidi officer ni bianyisi ngama nege passion e wach kanisa. Okni raja kanisa malongo malich ne podwa miele malo. Mitimo ko ne podwa timo to ne podwa riambo simo mang'eny mane riambo go be onge. Uwinja. Kae to kona ne wadwa no yal kes. Dr. Gitari Machakos takao. To riek to na riek tinde ka Tiyo donjo. Na ngama riek makachung na yalo to yalo malaki mandekni. Okay, yalo to lose. You wait. Ya yalo ka walogi. Kwa se logi to Bishop obedo enthroned. Bishop Kanuku. Kae to biro kwaya ne wadwaro ngama neutral. Mok jagwe. Mok jangoa. Mundu bed chancellor. Inyalo yie. Lakon tamano be gimada tamra. Ero kamano mano gweth Nyasaye. Irango 1995 jaduong. Tachako bedo chancellor. The only chancellor mani chancellor outside gwengi. Jibedo mana chancellor their own home diocese. Hallelujah. Bedo na chancellor ne koro se kowa. Last time I was here Nakuru kana waningene wakinda ni Nyakobi. Wadwa dak sama dakro. Gik moko magarus gangoga ngana tero kata dok after 5 years. Kecha wuy bed maber muso ma kidilay dinyalo yoro ngana sakaw. Do goni bidaga di biro ngwech. But 5 years. So exactly 25 years. That is when we wedded. Kura wed. Ungenga motele arus. The Archbishop Jackson Elizabeth Emantie. Kura wed ko uru bendo koni. Kiaka kede Singapore, ede Saudi Arabia, ede Dubai, all these things. Your tour is 4 million shillings. Here is the money. Hallelujah. Albert kakoro sano aruska nitie bisobe magangelikan aparga chiel mubit. Hallelujah. I'm trying to tell you what is called favor. Okni an manyiso na ngama lich, anyiso nitie gimoro miluongo nango favor.
to setera dongo na kuluonga yalo nu kaka wuono. Last Sunday diocese Mabondo nyocha ne garambe maduong' ma bishop luongo ma joma dongo nitie to ng'ama ne bishop luongo ni mondo yali luongo ni ng'a? Iluongo ni Ambrose we? It is not by might, it is favor. Poki gorumo to bishop ma Seno West haung ase ni tariko cheko one ke Thanksgiving ma diocese bitimango biyal iluongo nango favor. Ane masedonjo kama president obede gi other presidents mawacho ni ng'ama keto wala to president wane Weda otuombe sisi tumpatie Yesu makofi. So Mwanduka, you will get the favor of the Lord. Nikech certificate nyalo bedo go te. Degree go nyalo bedo go ang'owa te. We kao ni jomoko ni kiage nindo go jotelo. We kao ni jomoko kiage ne gichiwa soya. Some people have favor. They have ang'owa favor. Kiwe kata gimiyudo. Chieng' ma Nyasaye no nyisi tembe mano geng'ie thuol mane dhi kai to delay iwinjo mitoka ma dhi gwei to lewi koso jaduong' ok ing'e man favor of the Lord, favor of ang'owa. Ahero ga wiro sama luokora ni kaok mana in aonge teko kaok mana in Yesu na aonge nyalo. Hallelujah. Nitie nyaka wakinde ma fare mar matatu gionge go gintie Nairobi ka. Winjo wachno nitie level might is the favor of God. Kipimo na ng'ato gimomiyo ana wuon malamo mami ahero Nyasaye malich. He has elevated me in all ways. Makwae. Not for any reason. Ene motimore nade? Ng'eyo. Jaduong' winjo wachno. Mana momiyo kata luonga gi bishop ni dhi yal. Kata uluonga ka ase nyaka yalo kama nitie ji 10 ichuodho kangware kocha. Kagwa na ok obibiro akonege ni wach Nyasaye mishare mondo walokre dhano tabiro biro. We wacho na ni an wakili, we wacho na ni an ang'o. Wang'imna ni time. Wawinjore time I will be there. Because without God I am nothing. In bende kaonge Nyasaye mo wey gi jachien direct no way ga you within one day jaduong' winjo wachno ka jachien godo we thuolo matin itur matindo bonche to gino kae to wawacho ni jaduong' no nyocha omako bilo. Jaduong' no nyocha timo ang'o? Nyako siepa yubu nokone ne wang'eyo nitie gimoro mang'eyo ok timre ga kama waneni. You have seen sometimes a gweng' ka ng'ato tho wud ng'ato malich onindo joma dhi konye ywak dhi to joma bende kone dala cha okulore mach orumo. Be usewinjo wachno? Tadier king'iyo tineno mikoni wuoda manyocha malong'o ne emwayikone adong' mana gi ngorokone anatim ang'o? Anachiedh nade. Lakini king'iyo musalaba ming'iyo Yesu mikona adong' na gi Yesu na minwa winjo wachno adong' mana gi ng'awa. Mar ariyo Subasi loso 49 minutes too long. Mar ariyo mwayudo immediate benefit miyudo kuom Nyasaye araka chonjo en ang'o?
rieko, wisdom. Wisangoa, wisdom. Madam iwinjo wacho. Wisdom. Buse neno jomoko ng'ama ng'ongo katimore ka nyathi matin. Be use neno ng'ama ng'ongo katimore ka ng'owa ka nyathi matin. Ok jogo kata an bende mana an wakili nogo mana nyaka an chancellor. Nitie times mana itimora ka nyathi matin. Hallelujah. Ipana ngoma nyalo keti ma band gocho ka. To in gi pesa, ot ionge go dala, ot bionge go Nairobi ka. Ionge go dala, Nairobi ka bio. Titingo pesa ka. Kineno ni ng'ane miel. Tidwa nyiso ni bwana uonge pesa, jathum chung. Ane achunga ngo alfa para keto kanyo. Iwera tibangowa. Awaya na ng'ama chungo thum no. Tanyono pesa ka. Taonge od Nairobi, taonge od dala. Mano rieko koso fuo. Rieko koso fuo. Mar ariyo, ikendo in gi dhako matin, nyako matin, maler, mayom, mapod, tidhi bridge. Tiyudo ngoroko biro moganya me kia kata nyinge ti kia kumoae. Ike bende kia ka ngudhi kor kiyudo kaka kor udwa nindo, kore koywa glass. Kore kineno kala kiketo piny. Kore ka osiato mane dongo senyore ka kata gin gik migonyi keto piny. Koko ne mama yo kore kogonyo ini yudo ka ikone madam bas Leonora dana ya wajiko kure. Ena ngombe diketi iwe dhako matin mayom. Kae tidhi bridge ok di chiel, ok di riyo, ok di dek jaduong'. Yesu ateni, Yesu aitwe nini? Yesu. Do bed jache dikoro songonwa, dikoro sama yalo kane. Toko ni in makori loso ni. Wakel the bridge. Kae tikone. Yesu wacha na weni, atimi nani? Ene rieko kufen fo. Kendo nyako no berni malich. Wache ni Yesu aite nini? So Nyasaye kat the first thing mumi and wisdom. Ibedo ng'ano mariek. Mumuwono wacho ni the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kidonje tiende kata koro koni mae timo kama dongo ndege ya mumaka. Dongo ndege ka. Rieko. Sani korangeyo. Chona paro ne kane anyalo romo kodi na winjo ni wuotho gi jaoda. To mokwongo joma negi anyalo nyewa par. Anyewa di. Ta an bende adwari an awuon. Jaduong' winjo wacho. Lakini same. Jaduong' winjo same. Tasesomo nyaka prophet Hosea. Inge prophet Hosea. Owacho ne our people perish for lack of knowledge. To Hosea ne omo dhako to ginyuol go to kendo dhi bayo. To Nyasaye chako kod ne dhi timago. Sampore ng'iya na asomo Hosea makon want to check simb dhako mi scroll check mi chake de ka Safaricom mi koni check nane. To kini cheko no nyako matin odayo muti. Hallelujah. Lakini kisomo Hosea tiduogo mosi kona. Hallelujah. Icheko simbe to in bende kata ka Yesu penji ni iler. Tisikona one ngeni we are men, we can
Wano wan chuo inyalo kata kendo mona par Kristo ka hapana. Mpatie Yesu makofi. Wisdom mane Solomon okwayo. Nyasaye miya rieko kaka nyalo rito jogegi. Miya rieko. Adier rieko maduong' monego bed ni kwayo en miya rieko kaka nyalo dak e oda. Miya rieko kaka nyalo dak ang'owa. Onge gima tek e piny ka molo dak gi dhako. Kata dhako dak gi dichuo. Dichuo riambo duogo sa chiko Otieno oabiri to wacho ni ne en gi kes. Wadhi e court wayalo maduogo belele I was in Nakuru. Ni nyeo nyaka waru ibiro go. Hallelujah. Kabi to kana kabi nyeo matuo mamlolongo. Diere moro ne an gosiepna moro buru ka. Koro nyara nigi birthday. Tadhi anyiewo candles moko mikete wi kek. Matino inyiewo gi kek. Adhi anyiewo e nearby supermarket. To kara okayech ang'owa otas manyiso otas ya ndik supermarket masani gima tiyo ok ndiki macha ne ndiko Ibrahims ke ang'o koro anyiewo mondiki tating'o gi 14 of them. Koro ing'eni store cha kuma na ae to pogore gi gigi. Tumpatie Yesu makofi. Maradek aje biro wege. Maradek miyudo kuom Nyasaye kupimna duka kata supermarket ming'iewe peace. Nyiewe kanyo. Tura inye kure. Kwe. Jaduong' inyewe kanyo. Bede Yesu ka miyudi immediately en kwe. Kwe makati tuo ini hospital. Kwe makati iko ng'ato. Jadala wa onge bete. Bunge ne appetite bete naga kwentie. Kusari amo. Chiemo chamore mana ka in gi kwe. Nanga maber wakore mana ka in gang'owa. Kwe. Gik moko beyo mana ka kwe. To supermarket minyiewe onge. Jachien to ber obiro timo niya obiro konyi to luoro kucha onagi. Nitie jomoko na winjo ma jojuogi maringo wuotho kode gotieno. Wuotho kode ok uno ko itikiano jajuok to iwinjo wacho an ng'ani ng'en jajuok. Koro wuotho to kochopo kaporo to buogri to kuchako ng'wech to ringo mbele ni to dhi okulore tibiri gori kuome chaka gora kuome tiringo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Madeni kodi kueboke dio kanomi security tene me motibrad oiri. Mana kaka jajetie kodwa. Kawuono mimi toka maber. Iringogo. Jaduong' ringo kode miwinjo tho miwinjo lingala lwambo lwanzo makiadi Mario na lembie to kijomo kamane bu neno ng'ano neno mama ng'amo ng'ado ndara no kineno koro jo mariek to jatelo neno ang'o ma jatelo neno no ni bwana aning'e ni yor ni koro kadhi yor ni koro katima adhi ga dala to koro dala katima ata piny ng'amo kalo no moko nene mama iwinjo wachno ji dok Nairobi nikech kwe kionge Yesu kwe onge
Adiera kwe onge, kionge Yesu kwe onge. Kati miel romba to kwe onge. Adiera kwe onge, Yesu kwe onge. Adiera kwe onge, kionge Yesu kwe onge. Adiera kwe onge, kionge Yesu kwe onge. Anyalo wa inge ng'eyo the difference mar bedo lawyer manigi pesa mong'ere to onge ye, to kod lawyer manigi pesa to nigi ang'owa Yesu. I know the difference. Mera winjo wach nyathiwa, kong'o kisemadho to kiny chuni ni nyaka igol lock. Ung'e gimiluongo ni lock, kiful moro ni eduodi ka nyaka igony. Jome kwanyogi bende samoro kwanyo moro makang ibet kendi tikone oke sumo yawa to korga kama koro ine ng'ama long'o korga samoro pore eni ng'ano pore manini chotne to king'e to kidwa ni jong'e nikech jong'e wedwa kon mane nyaro aya to be ok idware lete nikech ni chwanyori sama wang'i nyo mirni wang'i nyo timo ang'owa kisedhi kuonde mimielego sama idonjo ke ng'ama ler kabisa donjo malong'o mebe kona kanyo Mr. Weda kendo losne u that table Mr. Weda gi lange udhi ubet kendo ubet un yawuoyi lilo ugo mbaka chiemo be gine to kane imadho whisky kan tinyiewo madongo dongo nikech matindo ng'ato nyalo keto ni sumo nyalo ol to kel chupa maduong' Johnny Walker 4,000 tikele goye kanyo gi pi maliet gi machunga koro metho igo tot ikwonge ole kiolo mar adek to koro nyako mane mbasdau mane obiro okalo kacha koro ipenjo wetane to macha nyaro giwe gigo ya jatelo lingaling timao lingaling matiani sechiwa ngoa signal nyako bidhiko dwa introduce ni joma lich joma nigo tonglo ibiro timo nade ibiro timo nang'o ne kidonje tot marka ikone dikone ubed ka dikone timang'o ubed ka ikele ubet metho pod wang'i pod ber pod iwuondri in official ka piny nyimore sa ariyo kama tot be koro chopo aboro wacha Yesu aite nini weu mnake kanyo wisdom ka Nyasaye kae mang'o manitiyo uwinjo jodalawa eko mar adiera mapuonji to kwe be nitie midok tikona wadoga bet piny kae minyalo wache ni ok adhi nego ng'ato diere moko jomoko biro wuonda ma million adi ng'ama very close kendo adhi agolo mamiyogi ka trust kadine onge Yesu jomoko to chamo pamba siling 30 tikone dhi dwar na jaduong' cha kode chalo kama ok kal kachacha kal jaduong' to rieko ma Nyasaye mikona ang'ama nang'i nyithindo ok adware remb ng'ato ok adwar chien ok adwar remb ng'ato gicham haleluya ok ni an Yesu mkono huyu mpatie Yesu makofi mwayudo kaka tieko iluongo ni geno iluongo nang'o geno kisungu luongo ni hope jaduong' in mibiro kane in gadiera ni kiny bed mangima ise pango magi kinyatim orucha kama in gadiera dong nyalo to kaido to kanyoni it is only in God that we have hope
geno mar adiera. Nitie gik ma Nyasaye dwaro ni watimo. Ok apar ni nyalo lemo ni mondo Nyasaye okadni wiyi. Nyaka idhi e saloon. Kusariamo. Ni lema nan kawuono lemo makang' achiewo to nyaka ang' ayud ka wiyi okadi. Nyaka idhi ang'owa. Nitie gik moko ma we have to do. Like seed time and harvest. Mano is a law. Nyaka plant to harvest. Kiku chiki tu ni wacho ni panda mbegu pastors kia ngoa. Genesis 8 verse 22 kane Nyasaye oseketho piny gi pi. Kane Noah wuok motimo misango mowang' momoro Nyasaye, to Nyasaye nosingore ni kapod piny ni nitie to seed time and harvest, day and night, hot and cold shall never cease. Jatuo winjo wachno, pamne uru wachno. Koro nitie things but you have to do. You have to plant for you to harvest, but nitie moko ma ok inyal timo. For instance, kidwa wuok ka idhi uyoma mama, kata sama ang' idhi e ot, ing'e nade kaka ang' yo nobedi? You don't know. Mano e level miwene Nyasaye. Ko Nyasaye an tadhi donjo e mitoka, kendo joma riembe ba kia gik magimadho kuma giaye be, to ka kidhi awe ang'owa e lweti, akwayi ni mondo achop safely. Sami wuok idhi timo interview, kata sama nyathi wuok ni dhi timo penj, no riek to ng'e penj mane madhi biro. Kata ka penj pok ochopo, ng'e no nyalo tuo koso kobed matuo. Lakini koni Nyasaye wan gi geno ni December kata March next year nyathini mang'ane dhi timo ang'owa penj, wakete ang'owa lweti. That hope only comes from Jehovah. Chieng mi lose hope, to en ang'o modong'? Tho. Wan gi ng'ato ni Peter, to wan gi ng'ato ni Judas. Peter gi Judas? Ere ng'ama upani notimo marach moloyo, malit moloyo? Mano e kaka ipuonjou. To kisomo maber, ng'ama notimo malit moloyo en Peter. Judas notimo gima nosingi. For the fulfillment of Scripture, Judas had to do what he did. And that is why God himself, Jesus Christ, no going, my friend, usiepa, tim gima no keli. Iwinjo wachno. Peter, to no hedore. Nitie kaka jalo luongo test tembe ngimani. Okone jatelo. Onge bwana jogo kobiro. Onge jogo ok nyal kawi bwana ka wan ka. Onge. To Yesu kono diek. In madhogi mitne. In. Kapo gweno kok nyadidi. Tiseweri koda chon. Koro samo mak Yesu ma Yesu dhi. Ing'eni jogi nosiepegi gi chiemo to ginindo gin kamoro achiel. Samo mak Yesu, koro ging'iyo gi chien. To giwuotho to bende wuotho. To nyithindo ka koro nyithindo ma innocent kama. Moro nowachi ni, ibe awinjo, chali duondi nodoge unja, un kode. To Peter koni wetugo. Iwinjo mera, nyako. Wach ma fuoto ke gal iwacho ang'o ng'ama kia. Nanjo milo kon. We are in a serious business. We ng'at ma dhago ji ni market iwacho nuane wachno. Kisa giwuotho kendo ka giwuotho gidhi ng'ama chielo ko jaduong' ichach ichichowa. Hiti chal nyocha in kode. Peter dwa negi. Nyaka didi. Gimalit en they deserted Jesus Christ. Ng'ama nodong' ne mna John. Giminegi. Jomodong' gi no desert. Is there something as painful as joma nyu chiemogo? Mi prepare mi wacho negi ni gini biro
kendo adhi lose kama, kendo giwacho ni wabelieve. To kako sano ochopo to giringo gionge te. Sama nowacho mano to Yesu kone chieng' moko ok idhi. Yesu kone jachien dog chien. Sama ne osene mak Yesu mong'adne bura, koro idwa ng'e pogruok when you lose hope. When you lose ang'owa, Peter otimo timbegego te kendo nowachne. Judas bende otimo timne cha. To koneno ka Yesu dhi negi, Judas notimo ang'o? Momo wacho noyudo ni no betray an innocent person. Moyudo ka koro money is useless. Uwinjo wachne? Kae to lokore Nyasache en owuon. Olokore ang'owa? Olokore ang'owa? Matiende ne makoro o decide in your own God. Kon pinyo rumo. Pinyo timonade? Koro wati mango? Atho. Peter on the other hand. Oh, you know, gigo zote sintimore. Anawe ni Nyasaye. Kaka Nyasaye dwaro. Ma Yesu dhie bur. Monindo. Mochako ni. Ok gidog kuro. Gigo mnambaga gikoni nyathiwa. Wadogi ando marecha. Gini onge. Ginang'owa? Onge. Kata kamano ok nobedo Nyasache, nowacho nang'owa? Awe ne Nyasaye? Girwani ne wabedo koro kethore. Wabedo gima notimre. Judas not decide to be his own God. Moko na kora tiekora. Motimo nade? Motho. Peter ka Yesu chier to loso chiemo to luongogi. Koso king'e ni Yesu noloso chiemo. Loso chiemo to luongogi. Koro gichiemo. To chiemo gi guilt. Chiemo ang'o? Wich kuot. Koro chiemo mul tie Yesu ka ne chiemo milimili. Mul maya tur rech ya rech mochiel. Tur rech ni ae ro meya kore no ocham. To koro Yesu be penje ni Peter. Diera. Ing'e kaka idhi od garbo ji ndogo nyapolo. Koro itoko michele gi chapat. Ti medo ring'o mayom. Oriti kiseche kidok medo koko penji nyapolo biera. Ikiano nyeri. Koro Yesu penje ni biera. Kona. Sejuma ng'ayeri yawa. Rit rombe na. Chiemo dhi mbele. Gichiemo kendo chako penjne. Penji budu handa. Bipudi era. Aja tela iri mulija hinya. Koro mara de kapani chiemo bo gizetieko. Koro yiengo jier kuna. Penjene biera. Koro he was annoyed. Koro ing'e gik moko te yawa. You know everything. I love you. Kato Yesu koni. E botendi e wach mane wacho cha. Mwachake kanisa. Patie Yesu makofi. Peter remained with hope. Judas lost hope. Kawuoni nyalo bedo ni onge house rent, ionge chiemo michame ot, ionge school fees. Iwinja nyathiwa. To mano is not a good enough reason mondo igol nyathini manyako no dhi tedo. Fees onge mana kawuono kiny nobedie. Kawuono ne nindo diere kiny ne nindo ang'owa? Tung. To mano mana kiny Yesu kone there is hope. Nyathiwa winjo wachno. Kawuono ni tuo ino hospital jo lemo motamore kon pod abiro chier. Biro chung. Usana jomo siko mama onge. Oge nyal. Gimoro makadere ok onyal. Ok ne nyal. Mano ng'ama onge ang'owa? Ka en gi hope to siko tiendane no turge ka lakini achango. Atimo nade? Achango. Nyoro nyo lit kawuono to aneno ka nyalo nyono kode matin. Abiro mana bet maber. Hallelujah. Hope. Kawuono nyathini otimo pendo yudo 200 marks. Iko ni ng'eni ukeu ng'ane okochal kata ukeu ng'ane giri ukeu mama gini notimo penj. Ding'wen to sani professor. Nyathina dhi na nyime. Dogo chien.
Hallelujah. Okuziko ni mata fuoka kani mage. Fuoka kani mage. Mairian. Wani ngenda la wakati ukitenda. Nena ko kilo mera. Nena professor. Tu dako be pedi professor. Hallelujah. Hope. Idungo. Anytime you are in any problem, give me dongo and again kumruti. Yeah? Tomorrow will be better. Patie Yesu makofi. Nyasaye wuoro, Nyasaye wuo, Nyasaye ro malero bongo nyakalaga Nyasachwa. Wakulore mbele ni Nyasaye nikech inie ming'eyo duto kendo inie mani chwewa miketo wa piny ka Nyasaye. Hera mari omiyo wachopo ka kendo omiyo pod wadhi nyime. Nyasaye ng'ama dirom kodi tonga. Ng'ama dipim kodi tonga obongo nyakalaga. Ng'ama dichal kodi tonga. Erokamano Nyasachwa. Sae jogi ni ka. Wakwayi nyubongo nyakalaga ni orie jogi. Orie malaika malero dhie ot ka ot. Ne ng'ato ka ng'ato Nyasach kwe. Obed kopidho wach maber. Obed kokelo dongruok. Obed kokelo provisions. Nikech all things come from you, mighty Father. Jehovah bless every family in a special way. Jehovah prosper them, enlarge their territories, Almighty Father. We are asking you that without you, O Lord, we are nothing. But with you, Almighty God, we are more than conquerors. Bless in the city and bless in the county. Jehovah, with you we can do all things because through Christ we are strengthened. Jehovah, you are by the stripes you suffered at Calvary, we are all healed. Let there be healing reigning on each one of us. Jehovah, some of us are looking for opportunities, jobs, and other business opportunities. Mighty Lord, pour your favor on each of them. As they go in and as they come out, Jehovah, walk ahead of them. Order their steps so that mighty your favor and your glory is seen. You are our God, and we know and we are strong and we are confident. Give us your blessings, Jehovah Jireh. Give us your protection. Give us your love and cover us with the blood. Father, silver and gold, we ask you to release a bounty to each one of us in a special way, O Jehovah, for your own glory and for your own name. Bless your church, bless your country. Bless Africa, bless Kenya, bless our leaders, bless our bishop, archbishop, bless all the clergy, bless every family. And we know that in you we are strong. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you.